Jotend migepe manyien ochamo muma mar apisi kawuono ka gichako tich ayanga mag jotend migepe 19 manyo puodhi kod od bura. Bende odiechieng' ma kawuono tarik 8 dwe mar 8 rowere mag Gen Z ne ochano bago ng'anyo mar 88. Kata kamano thoth bombe ma pacho ka ne ok obedo kod ng'anyo, mak mana boma kaka ma Nairobi kata Wala ne ochung' kaluwore koda obila mane nie boma kachiel koda moko kuom rowere ma bende ne temo mar mondo mi ong'any. Nyakora mogi adwani mondo mi warang moko kuom weche ma omiyo pek chenro en marangi chwelo. Hawa watoto hawana kitu, ni kalamu tu. Kwa nini wanapigwa? Ng'anyo karka teko ne urumo. Koro amigi nafasi mondo giti. Ukusetiyo. To le mama yudo kuyecha. Ubekelo wakono obe wachamie. Watu iko chonjo. Ng'anyo mar rowere mane ochane pacho ka mar 88 ne ok oyudo mijing' e gwenge mathoth bang' obila jiwo arita. Kata kamano e bore Nairobi to Wala obedo gi ng'ikruok. I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya. The first of these areas covers accountability and the fight against corruption. Jotend migepe manyien ochamo muma mar apisi ka jatend piny William Ruto onyiso gi ting' maritogi mar chopo dwa jopiny. They are the people who have really sabotaged the development of this county and not the governor. So the ayes are 49. And the governor stands in peace. Midhiero chako juko gavana ma Meru Kawera Mwangaza bang' MCAs tiche oko e apisi. Machini ya kora kaka pile namba wa mar ote machuo ko yao manaria de kauchena nono kao kamano yudu achel kachel mbui mar Facebook wantiere YouTube Ramogi TV bende yudu achel kachel mbui mar Instagram Ramogi TV kachel kod mbui mar X kao kamano nyinga Simfros Okinda jaloko marwa N Wilson Ochuka. Kawachako ni jatend piny Kenya William Ruto nyiso jotend migepe mochamo muma ni gin kod ting' mar rieyo migepe magi kendo neno ni gitiyo ne jo Kenya gi chunygi duto. Koloso e kinde mane jotend migepe go chamo muma, jatend piny bende onyiso jotend migepe manyien mondo ked kod mibadhi kendo ket dwach jo Kenya mokwongo. George Bati miyowa mathoth. I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya. Nyaka uti kendo kel dwoko makare. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. Mane ote ma jatend piny William Ruto miyo jotend migepe mochamo muma kawuono e par jot mare Nairobi. E kinde twak mare jatend piny onyiso jotend migepe go ne gin kod ting' mar tiyo kod bedruok, tieko mibadhi kod kothe duto kendo keto kenge mag kedo gi jo mibadhi. The reconstituted cabinet therefore will accelerate the attainment and will build on this solid foundation already built over the last 2 years, but additionally will focus on the following critical areas. The first of these areas covers accountability and the fight against corruption. To enhance accountability and promote responsibility for the use of public resources, we shall introduce measures to levy a surcharge against any accounting officer or other public officer who has, by their action or omission, occasioned loss of public resources. Jatend piny bende omiyo jotend migepe go ting' mar luoko i migepe gi kendo kedo kod jotije manyawawa kokalo iketo lai mar yango jotije mag sirikal. To eliminate the ghost worker payroll fraud at all levels of government, we shall also implement a unified personal identification system for all persons working across all arms of government, including constitutional offices. Onyiso jotend migepe ni gin kod ting' mar biro kod chike mar konyo piedho kendo neno ni jotije piny owacho oyango ne jopiny mwandu magin go. Cabinet shall introduce a legal and institutional framework for mandatory and continuous vetting of all public officers. The same framework will provide the repository for wealth declaration across the entire of government under one office. Jatend piny bende onyisogi ni giikre mar loso chike mabiro chiwo arita ne ji machiwo maling'ling' ewi timbe mibadhi kendo tiyo machiegni kod od bura en ne ojiw kembe mathurka. And for this reason, the reconstituted cabinet shall consider relevant amendments to the Witness Protection Act to enhance appropriate incentives and forward the same to Parliament. The reconstituted cabinet
will also collaborate with Parliament to develop legislative measures to promote local manufacturing, value addition, and job creation by restricting the importation of those products that can be competitively produced by our domestic industrial capacity. Koparonegi ni ting' momegi en mar tiyo ne jopiny. Jotend migepe mochamo muma onyisi mondo ne nigi keto chunygi e tiyo ne jo-Kenya. The privilege to serve in positions of such high responsibility has come to you with an immense duty to do everything in your power to ensure that Kenyans receive the best services from the government efficiently, without discrimination, and without delay. I urge you, therefore, ladies and gentlemen, members of my cabinet, to go forth and from this day focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs, and projects that the nation's transformation demand. Ne joma nyalo paro tiyo gi telo margi e chopo dwachgi giwegi, Jatend piny William Ruto paro ne jotend migepego ni gin kanyo e lo jopiny, kendo dwach jopiny ema nyaka bed mokwongo. As champions of the nation's development agenda, you will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. I encourage you to make the people of Kenya your first and only priority, and to never let your own interests come in the way of your duties. Kakoro ofungu mar tich omega yanga, kendo bendera koro fwadhore e nyamburko magi. Geno mar jopiny ni jotelo gi biro kelo lokruok ma jopiny osebedo go gi geno, kendo loko sigana e telo mar piny Kenya, kinde ma jatend piny William Ruto chako tielo machielo mar neno ni piny owacho mare ochopo geno mar jo-Kenya. George Bati, Ramogi TV, Parjot mar jatend piny, Nairobi. Pod wantiere sigana mar jotend migepe mochamo muma kawuono. Katok chamo muma mar apisi kar jot mar jatend piny Nairobi kawuono, jotend migepe manyien nokawo yore mopogore opogore, ka moko nochimo apisi tir, to mamoko nobago nyasi mar duoko erokamano. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nochopo e apisi mare tok chamo muma ka nyawadgi mar ohelni matindo kod riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya to ne ochomo kar dak mare ma Karen kama anyuola kod osiepe ne rite kod nyasi mopie. Chenro mar chamo muma mar apisi mar jotend migepe manyien 19 nochakore okinyi mang'ich e kar jot mar jatend piny mantiere boma ma Nairobi. Tok chamo muma, jotend migepego nosidhi ayanga mar chako tich ka nyamburko maggi nochwe bendera mar nyiso ni koro yangi kod sirikal. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nochimo apisi mare tir tok chamo muma. Mbadi ne orwaki apisi mare kod apisas e migawo mar omenda. Kata obedo ni ok oloso kod jofwambo e odiechienge mokwongo e apisi, kit wuoth kod chia mare ne nyiso ni oikore mar telo ne lemono ma en e siro maduong' mar ochumi ma pacho ka. Komachielo, nyasi notimone kar dak ma Karen, Nairobi. Anyuola kod osiepe mag jatend migawo mar riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya nobago nyasi makende mar duoko erokamano ne welo mar Oparanya. E twak mare mokwongo kaka jatend migawo, Oparanya oduoko erokamano ne Ruto kod Raila ne welo mare. Nimshukuru kiongozi wangu Raila Amolo Odinga ambaye tumefanya na yeye kazi kwa miaka mingi, na pia kwa Rais William Ruto kuniteua kuwa mojawapo kwa baraza la mawaziri. Oparanya kata kamano nyono kar tiende ni pod oja ODM manitiere i Azimio, kendo donjo mare sirikal ne en mar reso piny kaluwore kod ng'anyo mathoth mane ibago kod rowere. Tuliona inji inaenda vibaya na tukaamua kupitia kwake Raila Amolo Odinga tusaidie inji hii, kwa sababu ikienda mabaya itakuwa kwa mabaya kwa kila mtu. Bado sisi tuko ODM na bado tuko Azimio, tujaingia ule mkataba wa kusema tumeungana na UDA. Moko kuom jotelo mawuok e imbo mar Kenya mabende ne ochopo e nyasi no okawo thuolo ni mar duoko erokamano kuom welo mar Oparanya ka ginyiso geno ni odhi tiyo tich makare. We want to thank the president for seeing it fit to appoint
His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya in the government of national unity. And we are confident that he's going to go a long way. The people that we want to grow, the people that we want to lift up economically, this is a ministry that really touches on them. And somebody like Wycliffe Ambetsa Oparanya, as a man who has served as an MP twice, he has served as a minister for national planning and Vision 2030 and as a governor. And not only as a governor, but he was the chairman of Council of Governors in the Republic of Kenya. He has what it takes to steer that ministry. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi oduoko erokamano ne Jatend Piny William Ruto kuom miye lemo e sirikal kaachiel gi josiasa mamoko e duond bura mar ODM. Ka otwak kod Ramogi TV bang' chamo muma, Wandayi bende oduoko erokamano ne ogaye mar ODM Raila Odinga kuom sire lwedo ka osingo mar keto maino e duoko piny nengo mauta kod stima e bwo telo mare. Bende osingo mar rakore aching kod lal mar stima ma kinde ka kinde mosebedo guonyo e bwo telo mar Jatend migao machon mar teko Davis Chirchir. An gi mor ahinya ni kawuono achamo muma. Kendo aduoko erokamano maduong' ahinya ne Jatend piny mar Kenya moluor William Ruto to kod jatendwa mar Azimio moluor Raila Amolo Odinga kuom timo gima gitimoni. Adwa mondo achiw singo ni jo Kenya duto ni kawadonjo ofis kaka wasedonjo ni koro odwa tiyo nigi mokwang'iyo chien. Kendo ang'eyo no gima chando gima duong' ahinya en nengo mar stima to kod nengo mar mafuta. To moloyo mano en bende wach mar stima lal sakasa. Okay? Koro gima duong' mango mbele wa kaini en tiyo kanyakla gi jo Kenya mondo waked kod gigo machando gi sekta mar energy kod petroleum ni endi. Ka wariwore kanyakla e sirikal ma moriwo jo Kenya duto mwadonje sani kawuono. Okay? En poche kipaka ahinya ni jo Kenya duto kwa jumla kuom ng'ado bura ni nyaka udh kanyakla ka wadhi mbele mondo waked kod gigo machando jo Kenya duto kawana kanyakla. Obila kawuono omako ji 147 ma itudo gi bago ng'anyo e tok chik. Ogai mar obila matiyo e yor kojolo Gilbert Masengeli oyango ni jogo mane obago ng'anyo kata mane obago ng'anyo kawuono ne ok omi puoth ne tayo chenrono. Masengeli ma oloso seche mag odhiambo bang' ng'anyogo wacho ni ok gineno midhiero kipimo gi ng'anyo ma osekalo. Kata kamano okoni pod giluwo ndach achije moko. Today, minimal skirmishes were witnessed in downtown Nairobi, Kisii, and Migori towns where attempts by goons to loot property was effectively thwarted by police officers. Unlike recent demonstrations that were marred with wanton destruction of property, looting, injuries, and loss of lives, today the country remained peaceful and normalcy prevailed. Except in Nairobi, where one officer was injured, we also arrested a total of 174 suspects, that is 126 in Nairobi, 22 in Kitengela, Rift Valley, 26 at Emali in Makueni County. Consequently, the National Police Service would like to take this opportunity to sincerely thank all law-abiding Kenyans for preserving peace and maintaining law and order across the country today. Kenya is a democratic country, and as a service, we wish to reiterate our commitment to promoting democratic policing that upholds the rule of law, professionalism, transparency, and accountability. Ramogi obila wacho ni omako achije 174 ok 147. Kawadhi nyime ni obila kawuono kao ting' mar geng'o rowere kik chopi kata kik chokre kendo kik yud thuolo mar bago ng'anyo mar 88 mae gichano bago kawuono. Obila ne oketo roadblock mag geng'o nyamburko mating'o jowuoth kik donje chuny boma ma Nairobi ka jowuoth moko ne ochuno ni nyaka wuoth mana gi tiendgi e chopo wuodhegi. Kaka jafwambo mar Eric Owenga lero, kwan obila ne oketo mathoth e apeini ma Nairobi kod gwenge mamoko ma ng'anyo thoro timore. Nen ng'anyo mane rawere kod riwruoge makendo ratich oganda ochwako ni dhi bedo mana tipo. Kata kamano, chal ni ikruok mar obila bende ne ochopo e rang'iny mamalo. Kwan obila e gwenge mopogore opogore ma pacho ka ne ni malo kipimo kata gi ng'anyo mosekalo.
E apai ma pacho ka ahinya to mago manie boma maduong' ma Nairobi noketi arita motegno. Umetoka Bungoma kuja kutafuta Nairobi pesa, lakini wametufungia barabara. Ona sisi ni wana magari, tunaendesha barabara magari, lakini tunakaa tukipikwa mawe, barabara zimefungwa, hatuna nyuma wala mbele. I'm headed to work, but tumefika hapa Kangemi. It's not that easy for us because tumefikishwa na we were headed to town. Personally, I'm going to Kilimani. I'm going to work. No, they are not being turned. They are not being turned. We are just trying to regulate. We are just trying to regulate who gets to town and who is not. There are those people of bad will, and they want to get to town to go to MAME, cause MAME or a robbery kind of whatever. So we are trying to avoid that. But we are just regulating. Any other person of goodwill, they travel back to their normal place of destinations. Apai ma Mombasa Road noketi roadblock mar geng'o nyamburko mating'o jowuoth kendo nochuno jowuoth lor gi gwenge ma Sabaki kapok ochopo wuodhegi madonjo boma Nairobi. Kutoka hapa mpaka mali naenda inachukua almost 2 hours kama natembea mguu. Gari inachukua dakika kama 45. Jogo manen kod nyamburko mag giwegi bende nogo peksen kapok noyiengi kadho roadblock mar obila. Tumeshukishwa kwa gari, tunaambiwa kwa sini majenzi juu kwa gari hakuna wazee na tunaenda Nairobi na inatakikana tufike salama. Sasa sijui ya maaskari wetu anataka aje. Roundabout Manyayo Stadium roadblock noketi mar geng'o ji ahinya to mawuok e kadak malang'ata kod alwora mage. E apai ma Thika super highway machini kod paw tuke ma Kasarani obila noketo roadblock mar geng'o jong'anyo kik yud yo mar donjo e chuny boma Nairobi. Roadblock mamoko nomedi apayano kaka ne sa medo sudo. Mano bende kane chal e kadak mangara kama jorim nyamburko no bede kod kinde matek mar chopo wuodhegi. Jowuoth bende ne chuno ni giwuoth gi tiendgi bang' kane otam geche magi kadho. Apeyni ma ochomo kar jot mar jatend piny bende nomedo jiwi arita ka apaya kaka Kenyatta Avenue e kinde mamoko nobedo matek kata ne jowuoth matiyo gi nyamburko mag matatu. Wuok Thika Road to okoyot kech gi gari olorowa Guru Nanak to kendo kiwuotho town jogo gomi koro ikia ni dhi kon mane. Koneno kaka an ng'at madhi Ngong Road, ayudo ka tek ahinya nikech mondo awuog are Guru Nanak nyaka malo kae okoyot kabisa. Koro en mana otek. Kata kodok on jang'anyo nyoikre kendo opango ng'anyo odiche ma kawuono, obila ma Nairobi nokayo lagi kendo keto kenge mana ni onge jang'anyo mane nyachopo e chuny boma Nairobi. Karode duto ne giloro. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Thoth johala kawuono norem chopo e chuny boma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mar 88 mano chan bagi gi rowere ka johala manok mano yepo nochweyo loro kaluwore gi luoro mar ketho mwandu e kinde ng'anyo. Kaka Lydia Okeyo lero, moko kuom weg ohala e chuny boma Nairobi ne oketo jorito mano manore gi runge mar keto arita makare ne duknigi. Luoro mar kethruok kod kuo mag mwandu nodonjo ne weg ohala e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mar 88 mano chan bagi e pachuka. Thoth johala norem chopo e bomano kama nok mano yepo kiny mang'ich noduogo loro e kinde mane tungni ochako bedo e chuny bomano e kinde obila kod rawere moko manok mane temo gudore mar chako ng'anyo. Jo ohala moko kar timo ohala ma Imenti House no keto jorit mwandu mano beda kicha girunge mar rakore gi ng'ata mane nyalo temo kwalo mwandu go. Wanajita Nairobi Business Community, wameshirikiana wote wakiwa pamoja. Kuna pesa yenye wametoa watu wa kuturipa tukiwa wote venye tumeandikwa. Unaona kila mtu mwenye ako na reflector, kuna wengine hata wako na za green, si hizi tu za orange. Hao ndio wametupia hii kazi ya kuchunga mabiashara zao. Leo huku tuko kama security. Sisi kama jeshi ya streets kwa huku security, wasivuruge mali ya watu, wafanye maandamano na uzuri bila kuvuruga mali ya watu. Wale wa kuiba hata hao wanajua kazi ya hii. Hawezi leta wizi wakiona hii. Wanajua kazi ya hii. Chuny boma ma Nairobi thoro bedo kod oganda modhuro ma en ataro mar odiechieng' ma kawuono kama kwan oganda nodok chien gi 90% gino mano ketho ohala kata ne joting' jowuoth. Maisha ya leo sasa ni ngumu sana. Leo hakuna biashara kabisa. Leo niko tu na 200 kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa hii. Kawaida huwezi kosa hata kama ni ngiri zako, lakini saa hii kama uko na 200 bwana, si leo ni jaa tu. Juu pikipiki bado umezunguka unatafuta customer. Kuna pale unapata customer, unatafuta kila mtu wako tu
zambiu, hakuna kazi hapa leo. Jo hala manok manodong' e chuny bomano e yor menyo ka uso abuog rombe ne jong'anyo kod mondo moko matindo bende no kale matek e lweto obila mane tiyo gi iro malungo wang' kod teko modhuro mar keyo ng'ata manoyudi e chuny bomano. Natafuta niko na mtoto ICU sahi, hata nikikupea picha dawa zile nanunua 3500 per day. Ukikuja kazi ni shida na struggle. Niko sahi na mtoto ametoka hiyo mtihani wenye wamelipuliwa hapa. Hawa watoto wametoka exam, haikupospondiwa. Hawa watoto hawana kitu, ni kalamu tu. Kwa nini wanapigwa? Kwa nini wanapigwa? Wanataka tufanye nini? Tufanyeje? Hawa askari ni parents kama sisi. Tuko na machungu. Na hatukuji kwa street kwa kupenda. Uwezi kaa kwa nyumba. Utakaa kwa nyumba. Nikikaa kwa nyumba nitapewa hizo pesa za dawa, huyu mtoto kwa ICU. Nyakoro mgaji wang' ma e chal mar chuny boma ma Nairobi kuonde mag timo hala nolor kabende kata mana jong'iewo ne onge. Kata kamano kipimo kod kinde mokalo onge kethruok moro amora mar mwandu kod kuonde timo hala manoneno kaluwore kod arita mager manoket kod obila gi jogo mane rito kuonde timo hala. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ng'anyo manane mane ochiki kod rowere ne okoneno e gwenge mag Nyanza mathoth ne ng'anyo maratipo thoro bedoe e kinde duto ma iluongo ng'anyo mar sundo sirikal e pacho ka. Kaka ripota mar Millicent Adhiambo leronwa, moko kuom jopiny e counties ma Kaluo kaachiel kod Nam Chumbi oyango ni onge tiende gidhi nyime kod ng'anyo nikech gisechako neno lemo kaluwore kod gwelo mag jokanyo mag ODM mane ochamo muma kata mane ochamo muma kawuono kaka jotend migepe. E seche mang'anyo mar nane mane ochiki kod rowere mar sundo sirikal ne dhi nyime kidam e chuny boma ma Nairobi, thoth counties ma Nyanza kod Nam Chumbi ne odhi nyime kod ngimagi kaka pile. E kaunti ma Kisumu, yore mag wuoth e apeyni kod kar chung' nyamburko maduong' ma Kisumu kod weche ohala e chiche mayudore e bomano ne odhi nyime. Moko kuom jodak ma Kisumu oyango ni gimoro ahinya kod kwe mane nitie kaunti no kata obedo ni luoro omiyo ohala ni piny. Wan ndani ya sirikal makoro kwa dwaro koko kijendo ng'wonwa owenwa thuolo wati wami sirikal nafasi wane monde gima gitimo kamilukri ok nyal tuoye ok wanya ng'anyo ndalo ka ndalo inego ndalo ka ndalo kono wacho mami sirikal thuolo mondo ti kendo wa kwane gi hayo maber mondo mi gilok Kenya kaka notamo jamano dhi dala ka. Mimi naomba kijana mahali wanalia kidogo waingie parliament wachaguliwe pia wao wakwae ndani ya parliament na itafaika, lakini maandamano ya kelele ya huko na huko na huko haisaidii. Mokoro wakwae jotend migepe makoro medo donjo serikal kata machon mancho misiamgi nikoro miwa uru Kenya moro maja Kenya uksika yuago gik mancha wayuago chien kayaka. E kaunti ma Homa Bay, chendo mag wuoth kod ohala mapile bende ne odhi nyime ka jodak mawuok e kaunti no oyango ni sani gisechako neno olemo mag ng'anyo mosekalo, koro gin kwe ema gidwaro, onge tiende gidhi nyime kod ng'anyo. Sioni haja ya kuwa na maandamano because tayari tumeshapata minister mbili kwa hii government ambao si kuwa na kuweka mtu si kupatia kura. E kaunti ma Migori, jong'anyo mane otemo limbo e apeyni mar ng'anyo kawuono, jobunge la wananchi kaachiel kod jo bodaboda olawo molal mero kendo chendo mapile mag wuoth kod ohala ne okong'ikore. Kane nitiere weche matindo mane jomoko ne kelo ni gin GNC to wayudo ni gimna jokuoge moko matindo ne watemo matek kabisa kaka wananchi ma watamore wach mofuo machalo kamano. Kecho kwa bro yie ni Migori ka pile ene kumikete mwandu mag jopiny. Migori tuko na minority leader. Watu wanataka nini? Mana kaka counties mamoko, e kaunti ma Mombasa bende chendo mag wuoth kod ohala ne odhi nyime, mak mana ni kwan nyamburko kod dhano manie chuny boma ne ni piny kipimo kod kinde mokalo kaluwore gi luoro ni ng'anyo ne kidek timore. Obila bende ne okwor e chuny boma no mangima mar jiwo arita kendo rakore gi jong'anyo madine sieki. Watiuru kod serikal nikech kwe wadwaro. Ng'anyo no bende osemiyo ji hasara mang'ongo kabisa. Kwan tayari mar maandamano. Wan tayari ni kaka nosemijo muma kawuono ma jo chamo muma. Koro wamigi nafasi mondo giti. Vijande ose decide maber no maandamano ruma dier. Koro vijande gi miye ukonye vijande. Kae kaunti ma Kisii kod Nyamira,
Kwe emane oneno kotenore kod ng'anyo mar 88 kata kamano rakruok matin ne oduogo omienjo e kind rowere kod obila mane okuor e chuny bomago mar jiwo arita. Hatutaki Kisii maandamano kabisa. Tunataka wale masiasi wenye wamepangwa wasaidie rais wetu wa nchi ya Kenya, wamsaidie kazi. Tupe serikali amani na tupe rais muda ili atupange, hata kama tulimsukuma kidogo alifika ukuta na sasa amerudi pande hii. Tumeacha maandamano sisi kama interns wenye tuko under Gen Z, but tunataka tuambiwe when will we be confirmed. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Apisas mag obila mawuok e kidieny mag kwach kich, obila mag majoni, obila makedo gi jonjore ma omanore gi gige lweny mager, omonjo dala ja ohala Jimmy Wanjigi mayudore kar dak ma Muthaiga e buore Nairobi kendo loro rangach mare seche mag odhiambo. Obila go mane okuor kar rombgi ne nono nyamburko moro kido mar Prado mawachore ni ne iriembo e ng'we arititi kod joma pok oyangore motelo ne jwang'o nyamburko no e rangach mar dala Wanjigi kapok gilal mero. Obila ne ogoyo peksen nyamburko no kuom seche buora kendo kawo gik mane giyude iye kaachiel gi ywaye nyaka e sendo obila ma Central. Pod ok oyangore ni weg nyamburko go gin jomage, gik mane giting'o kod gima omiyo ne giweyo nyamburko no e rangach mar Wanjigi. Kata kamano okil kamaloka mar Wanjigi Nelson Osiemo oyango ni oging'eyo gima obila go ne manyo. La Wanjigi ok ang'eyo nikech Wanjigi no wuok gokinyi obeno participate 88 demonstration makawuono. To kaka polisi riembo ji e town obeno riembe kaka iriembo ji. Ginto koro gilawe nyaka e ot. Agari to koro nyaka koro wang'e ni polisi to golo kanye nikech mano to mtoke. Nikech kata ki aneno koseket the owner mar mtoka na e social media. Kaloso gi obila to ging'isa ni Jimmy na ntiere town demonstrate. Koro riembe koro gima giwacho ni mtoka ni bina ntie kode. To nigi yudo tiaga se mtoka. To mano kata king'iyo mano mtok Jimmy Wanjigi. Mok en mokwongo mose bi kae gi polisi mana madhi 200 ni damake. Kata serikal mokadho cha be nosetemo make nyadiriyo nikech mana kaka olose weche siasa ma wang'eyo ni mano ratiche moyienegi gi katiba mar lose. Koro mae ok en gima wendo. Mae en mana continuation ma gima previous regimes be osetimo. Nyakoro gimaro bene e report makelowa e yweyo mokwongo chenro en marang'ich welo saa 1:27 neno ka wuoro ote e mbui mar Facebook kanyo. Fred Juma Wekesa wacho ni Ramogi TV ka intiere sak kwa bondo. Erokamano Marion wacho na Bogi Ler Otongole county ma Kisumu. Erokamano Marion. Calvin Odhiambo wacho ni Ruto ni kare, Gen Z dwaro nade ayie kod jatend piny. Bosco wacho ni Ramogi TV kanu moja tu Ramogi Ler kendo odimbore. Okumu Junior ana Ramogi TV maler masiro Ramunde Kairo. Kamano Pija Jachuma wacho ni mar Nyamasari ya Kisumu aneno maler kendo makare kawan Nyamasari ya Kisumu kod mina oda Mama Brighton Ogendo Buda kod Jochuma duto ma Kisumu. Erokamano nyako Ramogi kikidhi mabor podwa ikonu report mamoko. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on Viusasa, Jalice Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalice Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on Viusasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. You know what time it is. The name is Nico Diambo. Catch me on the Hot Drive on Hot 96, 4 to 7 p.m. weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boo. Hot 96. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo.
mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Achako zero, resign a teach, mani ichula 1,000, 1,500, seche moko ayudo 2,500 in a day. Kichula pa fees wa tich matiye ne chula. To nochopo kama koro nayudo ka ok adwar tich mar andika. Machiegni kendo gavana ma Meru e thuolo mar adek kendo othicho oko e telo gi MCAs mag county no ka itude gi tiyo marach kod apisi. MCAs 49 ogoyo ombulu mar yie thicho Mwangaza e telo ka 17 ema ne otamore kod wachno. Paro mar golo Mwangaza e telo ne ochwal kod jalup jatend kweth manok e od burano Zipora Kenya. Giwacho ni Mwangaza ketho chike mag katiba kanyakla kod tiyo marach kod apisi. Mwangaza yande othichi e thuolo mokwongo dwe mar 12 higa mar 2022 mana dweche adek tok donje apisi. Kata kamano od bura mar Senate ne orese. Nochako thiche oko dwe mar 10 higa mokalo ka kendo od buch Senate ne orese. Doho mamalo nyocha otemo rese kuom chwalo bura ne duol mar jodongo mag Njuri Ncheke magikone to ne owacho ni ok nyal yalo ywaruok e kinde kod MCAs. To kill in this house. And then Nick Mburugo went to Baita TV owned by the governor last night and said MCAs are planning to burn the assembly so that they can blame the governor. Could we have burnt ourselves here? Are we suicidal? If given an opportunity anytime, I can impeach honorable members, not the governor. They are the people who have really sabotaged the development of this county and not the governor. I'm sorry to say that. Those who didn't vote are 3. And then those who voted nay are 17. And the ayes, those who voted for the ayes are 49. All the members, the results are that the ayes have it and the motion is passed and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Yoro komoche kin moko kum jokuny mula kod kambi kunyo mula e gwenge mag Makalda e sub county Manyatike county ma Migori. Jokuny mula ywak ni onge ber malongo magiyudo kokalo e tai mar akaratiel mar kambi no mar mula e gwenge go. Jafo marwa Jojuma miwa ler mar wachno. Higni maromo 10 ma okalo kambi mar kunyo mula mawegegi gin jok mawuok e pinyno mar China ne obedo kod winjruok kod moko jokuny mula e yorego mag kunyo mula e kar kunyo mula mar Kopa maode gwenge mag Nyatike e kaunti ma Migori. Moko kuom winjruok manobedo e kind kambini kaachiel kod oganda ma kunyo mula gin mano moting'o neno ni kambini mar kunyo mula okonyogi e neno ni oganda obedo kod pi maler, loso peini kaachiel kod mamoko. Kata kamano, pogruok koro limbo e kind moko moganda kaachiel kod kambini mar kunyo mula. Gima gikonyowa go onge lo gigolo mapiny mabeyo gidhi go te to wadong' nono. Chwo wagolo nwa lo man piny to golo nwa oko to warego nikech ok wanyal donjo e bugo. Onge kony ma gikonyowa go. Koso yudo gik mamoko nikech wira ni gino konyo mana jomoko matin. Koro ne wakwayo kaluwore gi duondwa mamushi miwa okwanyo otimo, wabende wariwore kode ni ok wadwar jo China. Oganda gigo mag Makalda ka otere kod MC ma Makalda Kanyarwanda Felix Okwanyo wach ni kambini mar kunyo mula pok ochopo winjruok kendo koro nyaka owuogi. Wan mana gi lal lilo nikech kane pok gibiro
ne chuo wanyalo donje bugo to golo lo to miyo watu warego to ido kaka wapidho nyithindo kata kaka wapuonjo nyithindo nyaka jo China ne donje got ka onge ber mwaseneno. No winjo ni every year ma nyithindo this school get sponsored wa nyithindo to a tune of not less than 5. No winjo kod gibiro kunyo boreholes ne jo piny down 10 years down the line. These people has totally done nothing. According to the agreement, Stephen and Felix were representatives of the community. So we could not have paid community money directly. So the community are also mining in the same mine. Actually, they're the ones who have 70, we have 30, less than 30. Jokanyogi mag kambini mar China ka otelnegi kod Abdi Khalif Hassan mabende jadak e kaunti ma Migori wachne gisetemo thoth gigo manigi winjore kod oganda ma oting'o. That's for water, for boreholes so far. There are people we employed around 53 at site and another 27, so around 81 people who are working for us. So there is no problem. The problem is greed now. We cannot lose as a community, we cannot lose as a county government, we cannot lose as a national government. Then I'm there as a leader, as a state officer, watching our friend foreigners exploiting our resources without giving back to the community. Khalif Mainachiel kum directors ma kambini wachni gima dhi nyime en mana fitina ma oketi kod MCA magweng'no Felix Okwanyo ma wacho ni en achiel kum directors ma kambini mar jo China. Omedo ni en kaka achiel kum directors ma kambini ma kunyo mula pok oganda oluonge mondo gibed piny kendo gibed kod twak pone nitiere ywak mora mora. Maybe we have not done everything. We have to sit down. We want you to do A, B, C, D so that we continue. Imagine somebody comes and tells you now you cannot do anything, just go. What about my investments? George Juma, Ramogi TV, Migori. En fungruok ne ji manigi ng'ole kaunti ma Kisumu ni maro osiptende mag sirikal e kaunti no koro ok bidwaro kuomgi omenda ni eka puodhgi kaka jogo manigi ng'ol. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu okawo okang' mar rucho oko chudono ma kuom kinde malach osebedo ka mono ji mani kod ng'ol wuok oko mar ndikore kendo bedo e register ma oyiedhi. E ote margi apisas mag sirikal ma Kisumu wacho ni okang' makamano en mar jiwo chenro mag kawo nonro ji manigi ng'ol mondo konyo cholo negi chenro mag geto dongruok margi. E thuolo mokalo jogo manigi ng'ol osebedo ka idwaro kuomgi chudo eka timnegi yangruok kendo migi obok ma opuodhogi kaka ji yie manigi ng'ol. One thing that we've gained a milestone in terms of the registration process, we know you cannot go into registration for a person with disability before then you have a medical assessment. And one of the things you saw from the results on the consultations with the caregivers, financial constraints is a barrier. So if then the hospitals are charging for the medical assessment, then there's a barrier. Having that waived today, it will then see more children with disabilities coming to the health facilities for the assessment and then increasing the number of children that will be registered under the National Council for Children with Disabilities and also within the education assessment centers. With such progressive programs, I have no doubt that we will continue to push the agenda of disability inclusion to greater heights of prosperity, driven by innovativeness and excellence to make a meaningful and lasting impact on the lives of children with disability. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abitabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined.
Yo sise. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe. Achana na hao watu. Ni mbaya. They will over promise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one over promise. Jaloch mar Commonwealth ng'wech mag mita 3,000 steeplechase Abraham Kibiwot noyudo ne Kenya midila mar bronze bang' tieko thuolo mar adek e final mar tukego e boma mar Paris, Ufaransa. Kibiwot notieko tok jaloch Sufan El Bakali mar Morocco. Bang' piem makamano, Kibiwot nolero ni noyango kama ne dok chien obedoe komedo lero ni omor ahinya ni mar mae midila mare mokwongo mar Olympic ni mare Olympic wa Tokyo nowuok gi lwete nono. Nashukuru Mungu kwa hii nimepata. Ya hii ni first medal kwangu kupata kwa Olympic, sijaipata. So na hii ni ya pili nikienda Olympic. Nimefurahia sana. Hata hii nimefurahi. Na naenda kupea msichana wangu mdogo akona 6 days old. So I think nimefurahia. So I think my family, my country is happy. Kenya biro bago tuke mag laro simbo mar Afrika e tugo mar chukball dueni e lap Makasarani Gymnasium. Madhi bedo thuolo mar adek matugo ne bago e Afrika. Timbe mawuok e pinje 22 nyaka sani osedonjo Nairobi motelo ne tukego madhi bedo e kind tarik 11 kod 12 dueni. Jakom mar tugono Chris Huang kod jatend tugono e Kenya Kennedy Miruka onyiso geno ni huma mar tugono dhi medo landore e Kenya kod Afrika. Middle. Up, put the power for here. This time I think Chupo in the coming years will go very fast, especially after COVID. And more and more countries will join FITP. And if we have 60 members, we can apply the IOC recognize. So it's our second steps. And we try to hear more new country, try to promote Chupo, especially in Africa. Tunaandaa kombe la Afrika ambao ni Africa Chukball Championship mwaka wa 24 na kama wenyeji Kenya ambao ni hosts tunafanya mipango to make sure that we win this championship. We have 4 teams, 2 women team and 2 men team. Sachiel gi dakika 42 kelo e giko mar weche manyien mag ang'ich welo. Erokamano kuom kawo thuolo mari makende mar bedo kodwa e chenroni. Wanenre kendo e weche manyien mag oyimore. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka.